Kendo liend ja pesa ji ok ywage. Ok kok ta koko. Yudo ka adwa ni chieng' moro dhi to Aga Khan kacha on Friday kigolo ji. Igolo ji kata bodies abich. To kinne to ke koni to kinyange ni golo bodies. Kitamba marachar ma. Iwacho ni kuchi gole gi casket. Yes, casket. Ineno ka ok coffin. Ng'ate mamakin it's okay. To ng'ada the same Friday. Ring the general. Kata poki chopo tidhi kali gigine ne. Iromo ng'at moro ka gonduru ong'ado ga sports ground ting'eno ma iti moywago to wek poko gole mutari. Orwako sports ground bo dhi Imperial bodogo duog. Ing'e gimomiyo ng'ano ywak. Dier. Yani shida man ka en niya ng'ani osetuofo wania. Bilo weka cha. Osechamo. Dhok mane gin go dhiang' modong' achiel be idhi yang'e liende. Odhi gi gige. Ose dhok adek kitem thiedhego. Modong' achiel ne idhi yang'e liende. Yien moko manchaka chama gogo maka idhi tong' kidhi tedgo liende. Idhi tedgo liende. Matiende ni liende ng'ani otieko ute. Koro mane gima lit ni ng'ani. Onego wawe ng'iso ji ni bana jomodhier to pidho paka moro marateng'. Asto ni kidhier kima yuda da pesa koro gimoro kotimre ni nyathini kotho. Nyithi gi thatho ya. Lakini nyathini kotho. Tiwacho ni nyathine notho saa 7 gi nus nade. Ng'a tho saa 7 gi nus godiechieng'. Manon gi Kamanyi tie ng'ama ng'eyo mane otiyo Nairobi to ankone makoro wuongi nosetho. Ankone ja kanisa. Koro ankone ne ong'ise ni gin garambe church obi ogol negi mo to promise ankone na bro oro ni. Arambe ni nen mar nyiewo kombe. Koro kochopo ing'e kaka town yeteke. Kochopo simidhi timo arambe cha to pesa no expect kodon. Koro ankone kasika gi simo to explain ni ankone. Ochuone bong'iso ankone anko to enchani wacho ni pesa no ratimo gang ni pesa ni ne wadwago garambe mondo wanyiew kombe kanisa. To ngise ne ango ka kanisa no onge kombe to kiwuok idhi leme mantie kombe.